Chiegni kendo nyakwar Mgajwang' chendo en oimore, wadhi mbele gi weche manyien. Timbe mag anjawo mag hera e kind ji mawuok e anyuola e kaunti ma Kilifi en midhiero mamedo kelo luoro ka nyithindo ma oroch ratichgi kod wedegi bende koro ok osebedo ka yudo ratiro. Thoth buche ma kamago osebed ka itieko ei anyuola ka ok ochopo e doho. Kata kamano rawera moro ma nyako ma jahigni 12 mane wuon gi otimo ne anjawo oyudo ratiro bang' doho ng'ado ne wuon mare kuom kata kum e twech mar jela. Elizabeth Ajode ntiere kod ler. Makitali boma ma Malindi e kaunti ma Kilifi en gweng' ma joma nene gi chien paro ni en kama okwe. Kata kamano, ne jomoko modak e iye, kanyo chunygi opong' kod achiedh nade gi luoro kaluwore kod timbe anjawo e yor hera e kind anyuola. Ka jogo ma osebedo ka irocho ratichgi ok yud ratiro nikech yore dak mag dhoudi. Ne familia moro, lero neno ka koro giyudo ratiro ne nyathi ma nyako mane wuon mare otimone sakrilego kendo bedo kode achiel e weche mag hera. As we speak, I think she's around 13 years because when this happened, she was about 12 years. So she explained to me, or she told me, that is the time she started. So I asked her, "When did you know about this?" She told me, "I knew about this because when this thing happened, and I challenged my husband, my daughter told me everything." Na akaniambia kwamba mama, hii kitu ilianza kitambo sana. Kuom thuolo malach, weche ma kamagi nosebedo ka nitieko e kind anyuola kendo ok chwal e doho. Walileta mganga, wakaleta wazee na wakatoboa kondoo ambao kwa kienyeji hiyo ni kama ku appease the spirits culturally. Mkifanya kitendo kama hiyo, kama kuna watu ambao wana uhusiano na wamefanya kitendo kama hicho, kuna uhitaji wa kutoboa huyo mnyama so that you don't get affected. Kata obedo ni chir mane John oketo ne okelo sigu e kinde kod anyuola mare, gikone ne oneno olemo ka koro wuon nyakono nomaki kendo omi kum mar twech. Apis mochung' ne ratich nyithindo e kaunti ma Kilifi owacho ni ripode ma osechwalnegi e wi rocho ratich nyithindo e yor hera ei anyuola gin 36 e kind dwe mar achiel nyaka dweno mar ochiko. So this is a communication, this is the increase, and it is largely about the girl child. But also we are having unique cases whereby we are having boy child abuse. We have around up to three cases of boy child abuse by people close to them in the family setup, as cousins and the others. And this is now getting to the children who are under 10 years, boy child. While the rest is majorities of the girl child are from 14 and below. Kata bed ni gitemo neno ni weche ma kamagi odok chien, luoro nitie e neno ni ratiro yudore nikech weche mipando e kind anyuola. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.